Out of those, why do you want me chances mag alpha part? Out of those 10,000, 6,000, I'm not lying to 6,000. Can you team? Okay, can you check out long recruitment team last time? You the verification 20,000. You piwan yo we no kuluongwa. Koro kweni haka koro jatele mo se wacho maler. Ni koro kwenye puonje ato kare wadhi kanye sirikal nego wa. Sirikal yang bula dia ngobede generation mono ma idhi school, he graduate kapodi teen at the age of 23. To at the age of 23 in give more aspiration. Ikoni yen kwadi kujoti konwania. Ni teaching is a stepping stone. Gets generally karano kada biro japuonj. To da bedo nang. Ingeni adonge gwen. To kadonge gwen to joma nigi vision joma neno ka nigi life maber gin jopuonj mai kor gwen. Koro yudo ka janyuol koro ni nyathina timatek michumo. Chal gi Mr. Ngane. Chal gi Mr. Ngane kendo no ka dala ka Ngane bedo maber nyithindo jo somo dala rieny. Koro ka ida nyiso janyuol anda dhi timo kata kos machalo kama to kuyie. Koro mai gima notimo koro bedo influence with the mentors. Mentors mon go village ni gin jopuonj. Koro mai omiyo koro wadhi kose dhi kunyo ticha gi konwa niya. Teaching is en gimoro ma is just a stepping stone. Somo tero ka ida bedo lawyer. Koro ineno ida bedo doctor inyalo tiyo michaki. Koro kudhi kama ni tiegi kaka japuonj. Yes. Joma tiegi nyisi ni ka en ma stepping stone idhi bed lawyer. Inyalo somo ing'ie for example kaka ing'ini His Excellency the former Vice President Kalonzo Musyoka. Ing'ini ni japuonj. O train ka Asumbi Teachers Training College kendi kon. Koro kwenye ai. From bedo japuonj mangato bedo Vice President mo bed kama ni koro chako bed like. Also me I can manage it. Koro you work very hard. There are still opportunities outside.